Kodoge pacho kanya kuom wang ji ang'wen moko manoyudo hinyruok e kinde tulo manomuoch tok yiero ma higa 2017 pod manyo ratechgi. Kaka jafwambo marwa ma Migori Juma leronwa, ji ang'wen go ywak ni buchegi osebedo mana kadigni. Bang' duol mochune yiero pacho kae IEBC ne lando Uhuru Kenyatta kaka jaloch e yiero mar kom ma jatend piny Kenya e higa mar 2017, duoko mane okwede kod kweth maruokno mar duond buchego mag siasa NASA mar Raila Odinga ema ne oting'o bendeche kaka jalar komno. Tulo ne omuoch e piny Kenya. En tulono mane okelo tho mar moko oganda kaachiel kod hinyruok mag oganda mathoth. Mwandu bende ne okethore. Lipot manogol kod duol mang'iro ratiro mag oganda mabende ong'ere kaka Kenya National Human Rights Commission ne oyango ne kwan ji mok tin 30 ne owito ngimagi e kinde tulono mar siasa. Ji maloyo 75 be noyudo hinyruok marach e kinde mar tulono. E kaunti ni ma Migori, kaluwore kod lipot ma ogol kod duolni, yango ni ji maromo 2 ne owito ngimagi ka kwan ji mabende lo 20 noyudo marach e kinde tulono. Higni maromo 5 osekalo ka moko kuom oganda e kaunti ma Migori mane ogo kod lisasi kendo yudo hinyruok e kinde mar tulono pod manyo ratiro margi. Kana wuotho kana lor kamiluongo ni Komire to napoka nogoya gi bunde. Koro kana osegoya gi bunde kamano all along nadhi osiptal othiedha kanyo eko nochango. Koro from there asebedo kamanyo ratiro mara and osekawa thuolo marabora. Akapo hospitalini karibu siku 7 hivi akawa discharged. Kufika tena nyumbani umwete ukapasuka tena kabini umpeleke Ochele hospital kwa matibabu zaidi. Hapo ndiye alikaa kwa muda. Baada ya hapo sasa nikamtoa. Kwan ji maromo 4 manoyudo hinyruok e kinde tulono koro kes margi dhi nyime e doho ma Migori. And this was a long journey, especially because we filed for the very first time in Migori High Court. That is petition number 8 of 2021, sometime in November. And so we are glad that indeed our 4 petitioners came out strongly. Petitioned on behalf of 7 petitioners, 5 still alive, 2 who have obviously now passed on, especially because of the violations that they suffered at the time. Nicholas Opio, menachiel kum jogo eko mamanyo ratichgi ka okale doho, wachno rikoni owuok e kar tich mare e sama lisasi ne omake kinde tulono. Dokatiyo osiptal moriwongo no Rubana Singh koro kana emana romo gi polisego ego bamna kora cham malas lisasi nokalo modonji bamna kora chich nokawo motero mbo Mission Hospital kanye mana yude thieth manotimno operation manogolna lisasi. Jogi manoyudo hinyruok e kinde tulono wachne gitiyo kod men mathoth e yudo thieth, ka bende kata moko kuomgi be hinyruok mane giyudo nyaka sani owegi kod songa. Gombo na maduong' en ni ka sirkal nyalo yie to mondo mi gimiwa kata gimoro mana tin mondo mi waywego pi wang'wa kuom wuoth ma wasewuotho maraborano nikech ok osebedo mayot. Osiptal onge ng'ama nochulonwa, nochulo kendwa. Thuolo wa mag tich be ne ok odhi mbele makare. Koro akawo thuoloni makende mar kwak sirkal mondo giyie giparwa. E seche ma girito duoko ka owuok kuom doho, geno margi en ni gidhi yudo tichgi mane orochi e kind yierono mar higa mar 2017. Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa ya Migori nyakuram